Ramogi TV. Dwaro mar jatend piny ma Tanzania Samilia Suluhu bedo jathek e kind ogai mar Azimio Raila Odinga gi jatend piny Kenya William Ruto ne otore tok migosi Ruto koso chopo twak makamano. Maendi wach manoler gi jatend Azimio men Raila Odinga manoloso gi jofuambo mag pinje maoko kolero ni sirikal ma Kenya osetimo tama kendo thiro yore mag reso Kenya. Kaka jafuambo marwa Wenga lero, Raila wacho ni sirikal duoko teko mar agoko e pachoka. Banko sonenore elela kumdalo buora e kinde manyocha ng'anyo twere e pachoka. Odinga no ukoko elela kendo twa gi jofuambo weche ma ok e pinje ma oko. Ogai mar Azimio no fuloni riwruok mar Azimio chiwre mar twak kako kang' mar tieko midhiero ma jo Kenya kaloe makmana ni sirikal omako chung' motegno kendo thiro koda kakenge ma jatend pinje mamoko temo keto mar jiwo kwe e thuru ka. Raila no chiwo ranyisi mar jatend piny Tanzania Samilia Suluhu mawacho ni nyocha ochopo e Kenya ka to tend Kenya okodewe kata matin. There have been also attempts from outside. I can now say it here that the president from Tanzania came here 2 weeks ago at the invitation of President Ruto to mediate, and she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Other people have tried. Right now I know that other people are also trying, but he's the one who's resisting. Raila isechego bende no nyiso luoro ni piny Kenya choma kama diny kalore kod kitelo ma owacho ni en maragoko makoro chako guro tiende e thuru ka. We have long prided ourselves as the buffer for democracy, the anchor state, and the biggest economy in this region. These features are under serious threat. Because of high taxes, weak currency, high cost of power, corruption, and nepotism, investors are fleeing and our currency is forever falling. Ethnic division and tensions are building up, especially after the regime declared that the country is a company limited by shares, pegged on how one voted. That policy is actually being implemented, which is why only one ethnic community is being hired to strategic positions in the public service. Kaloro kod Azimio maromo jo Kenya 50 nowito ngimagi e kinde ng'anyo kama moko buora to ne odong' kod adhonde mag magina kokalo rito bila. Odinga ramo ni nyaka koro ratiro chopie wang'e ka gidwaro mondo doho mar piny mangima mar ICC odonjre kendo onon ketho makamano. Which is why we are currently assembling more evidence, which we will shortly present to the International Criminal Court with an appeal to the court to open a file on state-sanctioned police atrocities in Kenya. We have also seen constant verbal attacks on President. Etwak mare manenore kako kang' mar chwalo duonde ne pinje ma oko, Odinga nolero ni piny owacho mar Kenya Kwanza osewuok mar thiro demokrasia kokalo rakruok gi jong'anyo man kod kwe kendo onge gi lweny. In this regard, we very much appreciate the UN Human Rights Office for calling out the Kenya police for failing to facilitate peaceful assemblies and failing the test of legality, necessity, proportionality, and non-discrimination in the use of force. Firearms should never be used to disperse protests, but police are doing so here. Wenga, Ramogi TV, Nairobi.